Ramogi intiere wangsa en sa chiel mar odhiambo. Thuolo mari mayudo weche manyien moikoni chenro mag ang'ich welo magie weche maomiyo pek. Kinde LSK odonjo ne jong'ad bura mag doho maduong' kuom kumo okil Ahmed Nasir Abdullahi. Uhuru Kenyatta bende jatend Azimio. But Raila Odinga e jatelo mar Azimio. En ema onego chwoye kom. Kodich ere kaka dang' bura no dhi mbele. To en ang'o ma omiyo romo mar Azimio ma owinjore bagi kawuonore ma ok otimore? Usalama umesoroteka hapo, na chanzo cha maneno haya ni mashamba ambayo wanadai kwamba ni yao. Jopiny e tong' ma Migori kod Narok odak kod luoro kaluwore gi rochruok mar arita kwe e alworano. Ramogi kaka pile laina ma tudruok en 3-6-0-0 yudo achiel kachiel e Facebook page, YouTube kaachiel kod Twitter mar Ramogi TV. Wago kodi mbaka e weche mopogore opogore mwakelo ni otieno ma kawuono. Nyinga Uchengi Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka, bed kode chakruok nyaka giko. Ka ochako en riwruok mar okinde LSK ocholo bure doho madonjone joyal bura mag doho maduong' mano Supreme Court. Ka kuom nyocha ne gikumo okil Kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi kik yal e nyim dohono. LSK wacho ni okang' makamano en ataro mar chik kendo gidwaro ni doho itoko kum makamano. Jakom LSK Elik Theuri bende wacho ni kumno dhi ataro gi ratiro mar okinde ma pacho ka kendo nyiso ranyisi ma ok ni kar ni joyal buche mamoko nyalo bende loro ne okinde oko kaka gidwaro. Oere gi weche mag doho, wadhi e weche mag duond bura mar ODM. Jokanyo mag duond bura mar ODM koro golo ng'ur ni piny owacho dagi chwalo omenda mowinjore odhi e duond buche. ODM wacho ni omenda ma shillings bilion 10 pok ochoponegi kendo mano thiro chenro magi kata mag kor gwenge. Ne giloso kotelnegi ogai margi Raila Amolo Odinga e kaunti ma Kwale. His first supplementary budget yake ya kwanza mwezi wa 9 alikata shilingi milioni 800 kutoka kwa ile bilioni 1.4. Zikasalia shilingi milioni 600 peke yake. Kila mwaka nalipa karibu shilingi milioni 50 kwa kila mwaka. Alafu registrar ananiambia kwamba atanipa shilingi milioni 120 peke yake. Kupelekea kwamba Ruto na serikali hii yake azma yake ni kuhakikisha kwamba analemaza vyama vya kisiasa, haswa chama cha ODM. 10 billion shillings baba is what the government owes ODM as we speak today. Na sisi tunauliza swali. Mswada ama ile sheria ambayo inahusu vyama inazuia sisi kama wanasiasa ama vyama vya kisiasa katika taifa la Kenya kupokea msaada kutoka kwa marafiki kule nje. Sasa wametufungia kule nje na wametufungia hapa ndani. Kwa hivyo kuna umuhimu sana safari hii vile baba anatuongoza kufanya recruitment, pwani iongoze hii Kenya kwa kujiandikisha kama wanachama. Kama ODM iko na nguvu, Azimio inakuwa na nguvu. Kama Wiper iko na nguvu, Azimio inakuwa na nguvu. Kama Jubilee iko na nguvu, Jubilee inakuwa na nguvu. Kwa hivyo yale vyama ambavyo vinatengeneza Azimio kama ziko na nguvu ndio mseto ya Azimio inakuwa na nguvu. Hiyo ni sababu sisi tuliamua kwamba wakati sasa imewadia ya kuimarisha chama chetu. Koke ODM adhi weche mag Azimio, moko kuom jodito mar riwruok mag Azimio okwede weche mosebed ka wachore ne gichwalo nyime romo margi ma kawuono kaluwore gi ywaruok e kindgi. Jakom duond bura mar ODM John Mbadi, jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni wacho ni paro mar chwalo nyime romo ma kawuono ne obiro kaluwore gi chenro mag duond buche mane riwruok mar Azimio. Kaka jafwambo marwa Kristo Ino leronwa, Mbadi bende okwedo weche moko ni romo ma kawuono ne chano goyo mbaka wi paro mar thicho oko jal kweth manok e od bura mano Junet Mohamed. Duond bura mar ODM Jubilee kaachiel kod DAP-K okwedo weche mosebedo ka fuong'ore ni riwruok mar Azimio ne ochwalo nyime romo margi ma kawuono
kaluwore gi ywaruok manie kindgi. E twak mare kod Ramogi TV, jakom ODM John Mbadi ochayo weche makamago ka oyango ni Azimio pod otegno, wach ma oser lwedo kod ogai mar duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa. They are rumors and they should be taken as such. It's a narrative being created by our Azimio detractors of an imaginary split and all sorts of stories going on. But the meeting was convened by Oparanya, and I think the convener gave the date, gave the reasons for the meeting, and the convener also gave the notice of cancellation and he gave the reasons. To gima benya kuange ni Raila Odinga e jatelo mar Azimio. Uhuru Kenyatta bende jatend Azimio. But Raila Odinga e jatelo mar Azimio. Ene mo ningo chwa e kom. Kodich ere kaka dang bura no dhi mbele. Kata wan kaka ODM Central Management Committee mar party. Mabedo chaired gi party leader. Ka party leader dich ichore mbele. NEC emane abede chairman. Ema achwe kom. Kata National Governing Council organs mamoko. Kata party leader onge wanyalo dhi mbele gi bura. But Central Committee ma ene mochwe kom ka onge to nyaka seche moko ang'e ni to dongo dwa chore dieng' achiel. Tano kane gima licha ahinya nikech mae dichi mokwongo mochorgo bura mar kansa. Bura gi choro pile. Kata wan ODM wachoro bura, wachano wachoro. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni bende othir gi weche makamago ka olero ni romo makawuono ochwal nyime kaluwore kod chenro mag duond buche mag Azimio madhi nyime e gwenge mopogore opogore. I'm only aware of the fact that the activities of the coalition parties was such that it could not have allowed the parties to come together. And without doubt, when you have, for example, like ODM out there, you have Jubilee out in another corner, then you have Wiper out in another corner, even the other coalition partners would want those parties to be part of the meetings and the discussions that are going to be there. Mabiro katodoko ni Kioni wacho ni duond bura mar Jubilee ne okochwalo kwayo mondo chung romo makawuono kaluwore kod chenro maggi. Weche moko bende ne ofwong'ore romo makamano ne ochwal nyime bang' ogai mar na Kenya Martha Karua tamore paro mar bago romo makamano e kar jot mar jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, wach ma onyon e lowo kod jotelo mag Azimio. Tuoro miwacho ni nitie ywaruok ni Martha Karua ok dwar Stephen Kalonzo Musyoka Center. Mano kane reason wan gi kuonde mang'eny mwanyalo rome. Wan gi Jaramogi Odinga Foundation mabende bura nyalo timore. Wan gi Capitol Hill bura nyalo timore. Parties wagi nigi offices. ODM nigi headquarters marwa Chungwa House ma marwa mwang'iewo gi pesa wa kaka ODM. So kaparo ni mano en wach mane nyalo kelo pogruok e yo machalo kama. That's not true. As Azimio, we meet in different places at different times. Venue is not really an issue. Venue is not really an issue. Yes. Mabiro kaluwore kod weche ma Kalonzo osebedo kawacho e wi riwruok mar josiasa mawuok e gwenge mag Masawa mong'ere kaka Kamwene, gino ma osekelo dwokruok mar wach e kinde kod Martha Karua. Mbadi bende onyiero weche mafwong'ore ni romo makawuono ne chano thicho oko jale kweth jod bura manok Junet Mohamed. Ingene rajwa e siasa wani ni en gimoko nonyo mochopo kare ema ji wuoye. To gik mabeyo duto mitimo wich wilgo. Ok en Junet kende kata mana an mago osetimorena. Everybody. So nitie gik mabeyo ma Junet osetimo. Ang'o miyo mago dang' wich wilgo? Ka nitie kamoro ma rem moro nitie. Ok wanyise mana ni mheshimiwa timka loska. Ok ni ithicho ji e kombegi kwaketo ni everybody ng'ata ma waneno ni odwa kier mathini ithicho. Wabro thicho ji te kombe ma party dong' no. Ewi omenda mag duond buche manie riwruok mar Azimio, Mbadi kod Kioni lero ni onge omenda ma sirikal osebedo ka chwalo ne Azimio, ka gilero ni duond buche mag Azimio osebedo mana ka yudo pok mar omenda kaluwore kod kwan jotelo mane oyier kod otiko maggi. Chris Owino,
Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino kuom lipot machal kamane wi romo kod gima ne otimore ka wadhi nyime. Migawo mar arita kwe olando lokruok e lemo mag commissioners mag counties moko ma pacho ka. E lokruoge ma kamago, Susan Waweru ogol kowuok Nairobi kendo dhi bedo commissioner mar county ma Siaya. County ma Nairobi kod dhi tako David Wanyonyi ka commissioner bang' ka omede lemo kowuok e lemo mar jalup commissioner ma Mathira East. County ma Kisumu bende do commissioner manyien ma en Benson Lepar Morijo ka Mombasa otere ja Mohamed Nur ma ogol Tana River. County ma Kisii omi commissioner Patrick Mukoria mowuok Murang'a. David Gitonga pod omako lemo mar commissioner ma Homa Bay ka Moses Lilan pod dhi bedo commissioner mano ma Siaya. Pod wantiere weche motenore kod arita kwe. Eni jodak e gwenge mag Gwitembe County ma Migori dwaro mondo piny owacho tiek ywaruok mar lowo ma yudore e tong' mar Migori kod Narok mosekelo tho, hinyruok mar oganda kod kethruok mar mwandu kuom higni mathoth. Jafwambo marwa Jojo mane olimo alworano kendo miyowa chal mar arita e gwengego. Wuotho kod gige lweny ma oting'o asere kaachiel kod ojala en gino ma kawaida e tong' mar kaunti ma Migori kod Narok, e gwego mag Gitembe ma yudore e kaunti ma Migori kod Ang'ata Baragoi ma yudore e kaunti ma Narok. Oganda go matimo gigegi ma oting'o mano mar pur bende omande kod gige lweny. Mae biro nikech ywaruok mar lowo ma ohingo eka 100 ma ilaro e kind ogendni ariyo ma odak e tong' counties gi. Kwa hivyo ambacho tunaomba kwamba usalama umesoroteka hapo, na chanzo cha maneno haya ni mashamba ambayo wanadai kwamba ni yao. Yes, tuwezi kupata usaidizi. Kama sisi sio Wakenya, tujue sio Kenya. Kama sisi watu wa Kitembe tunahesabika kwamba ni watu wa Kitembe ni wakule. Kama tunahesabika Tanzania, tuende wa Tanzania. Tungeomba rais wetu atusaidie kwa hizo mashamba wanazogombaniana. En ywaruok mosethiro kata wechego mag wuoth. Wa Kenya ambao ni Wakenya tunapiga kura ni moja, ambao tulipigia Rais Ruto kura, hao ndio tunapigana. Sasa tunashangaa sisi ambao tumepigana na Tanzania, nchi zetu jirani hatupigani, kwa nini sisi wenyewe Wakenya tunagombana? Swali langu huwa ni serikali imechukua muda mrefu kujua kwamba iko vita hapa. Machiegni kotesendo bilano ma Ang'ata Baragoi mantie apayano mowuok Gitembe nyaka Ang'ata Baragoi e giko mar wuoth ne joriemb boda boda mawuok e gwenge ariyogi. Thoge osewuok ka oganda mathoth bende oyudo nyirruok kendo mwandu bende koro kethi nikech lowo ma ilaroni. Popote pale Profesa Kindiki yuko, asikie kilio hiki, atoke nje angalie. Kwa mfano hii mashamba yamefanya watu wamekufa hapa wengi sana. Tarehe hii 19 walikimbia mpaka kwa mapoma, hata walichukua vitu kama kuku na nguo ndani ya mapoma. In Migori County, the Kuria community iko na 2 MPs who are serving in the UDA government. And one of the main agenda ya UDA government ndio wanasema kwamba usalama lazima uwepo na chakula lazima kiwepo. Lakini sasa kama hiyo maneno mawili yamekosa, tutakuwa aje na imani na serikali. Obilario matiete sendo bilano mar Ang'ata Baragoi bende pod nitiere kod hinyruok bang' ne chwe kod asere juma mokalo. Rawere mathoth odong' kod songa bang' hinyruok e kinde lweny. Mimi bado nina maumivu kwa mwili wangu. Nienda hospitali nikatibiwa, nikatolewa ile mishale, ikafika mahali pesa nikapungukiwa na pesa. Mpaka saa hii sijapata pesa ya kwenda kurudi hospitali. Peter Mara menjada gwego mag Nyanderema ne ochuo kod asere 6 e kinde dhao mane omuoch higa mokalo. Nilidungwa mishale 6, sikatolewa 5, ingine kabaki hapa kidogo yenye iko ndani. Sasa ndio inanisumbua. Jodak mawuok e tong' counties ariyogi ywak ne piny owacho kawo tende kod monjgi makinde ka kinde. Ningependa kuuliza pia, kwa huo muda wote serikali ilikuwa inaona haya mambo, ama kuna kitu ambacho hatujaelimishwa, ama kuna kitu ambacho kimefichwa? Hakuna venye hii vita itaendelea for more than a year without somebody financing. Giwacho ni buche oseber ka igoyo kod apisas go mag arita kwe, kata kamano ongoleo magineno. Tumekuwa na mingi. Mwaka uliopita tulikuwa na mkutano wa Narok County ukakaa hapa
Ang'ata station. Lakini siku hiyo ndio matokeo yalitokea mapaya, mtu akauawa na mali kaenda. E giko mar higa mar 2013, oganda ma oting'o jodongo kod siasa mawuok e kaunti ma Migori kod kaunti ma Narok ne obedo kod romo e gwego mag Lol Gorian e kaunti ma Narok, kama ne gilando giko mar koko e kind ogendnigi. Kata kamano, ywaruok pod dhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Geno ni weche mag arita kwe biro ket makare tong'no ma Migori kod Narok. Ka odhi nyime jatend piny Kenya William Ruto ne odhi nyime gi limbe mare kaunti ma Meru kama osidhe chenro ma opogore. Kopogore gi medo siro chenro mag gero udi ma nengogi oyweyo, Ruto ne osidho sto mar mwandu mag puodho kaka ngwachi kod mamoko. Ruto poyo sto no mowacho ni biro chiro sekta ma pur kod ohala e alwora ma Masawa. Hii mradi ni kati ya infrastructure ya kilimo, kwa sababu wakulima wengi mali yao inaharibika, viazi yao inaharibika, mazao yao inaharibika, kwa sababu wakingojea soko, wakingojea bei mzuri, mambo yao inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Sasa tukienda mbele, mutakuwa na facility hii, munalete mazao yenu hapa viazi inaweza kungojea hata mwaka moja. Wewe unanielewa? Sasa ile watu wajeuri wanatusumbuanga sisi, ati wanakuzungusha, ati ndio saa iende chini, ati uuze kwa ile bei anataka. Akitaka sasa kutuzungusha, tunamwambia rudi siku ingine, viazi yetu itangoja hapa. Kawuok e gwenge mag Meru wadhi e kaunti ma Samburu kama skul primar ma Soit Pass e kar chung bura ma Samburu North e kaunti ma Samburu olor kaluoro bende medore bang' jomaundu monjo alwora mar skundno e odhiambo manyoro. Monjno manyo jaod brachiel kod jopuonj e skundno kod hinyruok marach mar magina. Omiyo sani jopiny makono dare miechgi ka gin kod luoro ni jomaundugo nyalo duogo timo monj. George Bati miyo waler. E alwora ma Soit Pass e sub-county ma Samburu North e kaunti ma Samburu, luoro mar monjo oloko e chuny jodak. Jopiny dar gik moko kama odiyo nyithindo e korgi odiyo, kamoko bende koni kata bed ni wuoth bor paka ok nyal dong' chien. Kata kamano, kaluwore kod pek mar got, chuno mondo paka ema bol piny ka pany kech. Machiegni gi sikund primar ma Soit Pass piny oling' thi. Sikul mane kod kwan jopuonjre maloyo 300 olor kaluwore kod monj manyokweth jomaundu otimo e alworano, kendo weyo jaod achiel kuom jopuonj mag sikulno kod adhonde mag magina. And Soit Pass Primary is a comprehensive school, ECD, primary na junior school. Na tuko na walimu 7 na watoto zaidi ya 300. So jana tulishambuliwa, tulipigwa risasi. Hata mwenye alipigwa mama, huyo wife ni wife ya mwalimu wangu wa ECD, ndo alipigwa. In fact tulipigwa risasi mpaka tulikuwa tunaingia chini ya vitanda. As we talk now, learning is not taking place kwa hiyo shule. Kutokana na hiyo vita ya jana, shule tumefunga. Watoto wametoroka pamoja na wasasi. Hakuna mtu amebaki kwa hiyo shule leo. Jodak machunygi ni kod luoro koni jomaundugo ma osebedo ka ong'ere kod kuo mag jamni nyoko kwalo gimoro amora, tema oweyogi kod penjo ewi monjno. Jana walifahamia hapa, hakuna mbusi, hakuna ng'ombe, walifahamia shule na walimu pamoja na wale jirani wako karibu na shule. Sijui wanatafuta nini kwa shule. Walimu jana waliepuka tu kimungu. Kuna ndege inatembea kila siku hapa. Inatembea hapo, hiyo ndege ikikuja tu kukaa hapa chini, ikikaa hapa chini tunaongoja ufahamishi kwa hiyo wakora. Hakuna sai mtu hata anakaribia hiyo shule kwa sababu tunaogopa hata kupeleka meeting kama hii pale, tunaogopa tunapigwa. Sababu jana walikuja na kutafuta watu tu. Jodak makoro sani dwaro mondo mednegi obila makicha mong'ere kaka NPR koni jomaundugo timo monji gi wang' teko kendo giloro nyaka peini. Hiyo shule inataka iongezewe KPR. Kuna watu juzi walipelekwa majina huko. Sijui hiyo majina ilipotelea wapi kwa sababu walisemekana kuna majina ilipelekwa wamekuwa approved, watu wengine wanapatiwa kushuka shule. Juzi Monday walifunga barabara kutoka Rada, hata dereva wa NPR Monday siku hiyo aliuawa. Jaod bura ma Samburu North Elilete Pila ma onyiso chich ni monjno en mar temo daro jopiny e gweng'no omako chung' ne ngang'o kobiye mondo jomoko dar oganda ne lopgi kendo nyiso serikal mondo neni oganda no omiye arita makare. Hiyo ni situation ambayo katika hii Kenya ya saa hizi hatuwezi kubali.
wakazi wa hapa sio wakazi wa nchi nyingine, na sio wakazi wadogo kuliko wakazi wa pahali nyingine hii Kenya. Pia hawa wako na haki ya kupatiwa security, wako na haki ya mali yao kuchungwa, wako na haki ya wanafunzi wao kusoma. Sababu kama nia yao ni kuhamisha watu kwa hapa, hai, nawaambia poleni sana, hatuhami sisi. Serikali itakuja kutoa miili za watu hapa kwa sababu hatutoki hapa, na hiyo ifike penye itafika. Magi timore kinde ma jalup County Commissioner ma Malaso Peter Mutiso to singo ne jodak makona rita makare kabeno golo kwayo ne jopiny mondo ti machiegni kod apisa mag obila. Ningependa kwanza kuhakikishia wakazi hapa usalama. Kama serikali tumechukua mikakati ya kuhakikisha kuna usalama. Tutaongeza na tumeongeza askari wa akiba, na pia tumeweka mikakati ya kuhakikisha kuna usalama kwa hii barabara ya Baragoi kwenda Maralal. Iko officers wa GSU wana patrol pale, na mimi ningependa kuwahimiza wananchi wa hapa waweze kushirikiana na maafisa wa serikali tuweze kuhakikisha kuna usalama. Rochruok mar arita alwora ne chuno mondo obila oikre ka dho bunde menyo bunge kuonde ma jomaundugo nyalo bet ni oponde. Ka geno mar jopiny en ibiro migi arita mondo yaw sikul kendo nyithindgi osom kaka nyithindo mamoko e gwenge ma Thurka. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati kodhi wach mar bura ma oseyuare kuom kinde. Achije 38 koriwo jadolo Paul Mackenzie kin pochiko kod 5 ma itudo gi nek mag dhano magalamore bungu ma Shakahola okwedo ketho matudo gi kod rocho ratich nyithindo. Kotenle kod jadolo Paul Mackenzie achije go okwedo ketho 17 ma done gode nyim jang'ad bura Nelly Chepchirchir e doho mar nyithindo matononoka Mombasa. Gibiro dok e doho tarik 15 dwe mar 2 higani. Mar winjo koda kibiro wegi thuolo kod rambun koso oyo bang' kwayo doho mondo miyo wegi thuolo kod rambun. Shtaka la 10. Shtaka la 9. Paul Ndenge Mackenzie, Smart Dairy Mwakalama, kwa tarehe tofauti kati ya mwaka 2020 na 2023 katika msitu wa Shakahola ulioko Kilifi County. Kwa maksudi mulimtesa OH, anajulikana pia kama PP, mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 16 kwa kumnyima chakula, na hivyo basi kumpa mateso mtoto yule na kumsababishia madhara ya kiafya. Paul Ndenge Mackenzie, ni kweli si kweli? Smart Dairy Mwakalama, Steven Sanga. Ya kwa Ramogi report mawuok e gwenge mag Mombasa ma Paul Mackenzie matiyo godo tielo mokwongo mar weche manyien mag ang'ich welo. Kata kamano pod wantiere kod mathoth, kik idhi mabor. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ainya Prita. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Ng'at machako okonego beno give up e gimoro amora, kata peni pesa moonge go ya nyaka tim kinda kuom gimitimo mondo mi okelni nyak makiny. Hakim Ziyech en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka winga kata jaloyo makor achwich ne timno endo mar Super League mong'ere kaka Galatasaray.
Ramogi kamano kuom medo kete Ramogi TV telo mar ariyo ma weche manyien mag ang'ichwe telo ni wachako kod nonro ma bende duol makedo kod mibadhi EACC ne oyango. En ni duol makedo kod mibadhi EACC oyango nonro mar mibadhi magitimo e counties ma Kaluo. Ka county ma Homa Bay en achiel kuom mago masani, EACC nono buge mage mag omenda mane otigodo e piny owacho mokalo kamiyango ni mibadhi ne obedo e kind dwe mar adek higa mar 2013 nyaka dwe mar aboro higa mar 2022. Kotenore kod mano, gin nonro mage ma EACC timo kotenore kod ma e county ma Homa Bay. Odang'iyo moko kuom gigo kata mibadhi mewacho ni gilak seche gi EACC timo e county mano ma Homa Bay kowuok e higa no mar 2013 nyaka 2022. Ka ochako kanyo en nonro ma bende itimo kanyo en ni EACC timo nonro e wi mibadhi ma shillings million 348 mechich ni ne ogwenyore mano e lwedo e weche mag tok chik kokalo e gedo mar od buch Homa Bay higa mar 2018 2019. EACC timo nonro mar yango ni to omenda maromo million 348 ne ogwenyore ne otigoro nade e weche mag gedo mar od bura ma Homa Bay higa mar 2018 2019. Bende EACC timo nonro e omenda maromo shillings million 10.2. Omenda gi mwacho ni ne otigodo e chulo jokanyo mag od bura mane timo limbe ma Mombasa. Wacho ni kinde piny owacho mokalo no jogo bende nitiere od bura mano ma Homa Bay e dwe mar 9 higa mar 2018 omenda maromo shillings million 10.2 ne otigodo Rietha. Ikina bende ne otigodo e weche mag chulo jokanyo mag od bura e limbe mane gitimo kaunti ma Mombasa, gwenge mag Mombasa. Ka wadhi nyime, nonro bende gitimo machielo en nonro ma omako shillings million 89. Maendi iwacho ni otigodo e chulo jotich ma bandia, jotije ma nyawawa, ma wacho ni gin jogo mane iyango ni ichulo to ok ondik tich, jotije ma nyawawa mane otim e kind higa ma 2015 nyaka 2020. Matini jotije gi gin mago mane ichulo to ok giti, jotije ma nyawawa kata mbandia ma omenda mane otigodo kanyo gin shillings million 89. Bende EACC timo nonro kotenore kod omenda maromo shillings million 667 chigni nukta 8. Iwacho ni maendi nowuok e apisi mar governor gi migawo mar omenda kod weche mag chenro. Omenda go ok nyal yang kaka notigodo e yo makare to kod kaka ne gigwenyo lwedo koni kod kocha e tijegi mane gitimo e kinde higa mar 2016 nyaka 2017 ma omenda makore lachno mar million 667 chigni nukta 8 ne otigodo e county mano ma Homa Bay. Kawadhi nyime, bende EACC timo nonro motenore kod omenda kanyo maromo million 42.2 gima mok mabathego miwacho ni ne otigodo e chulo sara nyadinuoya ne moko kuom jotije e piny owacho e kaunti ma Bay. Matiende niya, nitiere jotije mane ondik tich kata kamano ne ichulo gi omenda nyadinuoya. Kichule osara seche moko ng'ato ichulo nyadiriyo kata nyadidek e osara monego yud dwe ka dwe. EACC nono kaka ne otigodo omenda maromo shillings million 42.249. Jogo mane gin jotich mondiki kata kamano nichulo gi omenda nyadinuoya mokalo kako onego bed ni ichulo gi omenda. Bende wantiere kod wach mar million 38.19 kata nukta 2 kako chalno ne otigodo e register mar chulo jotich higa mar 2014 nyaka 2017. Nitiere register mane oket kanyo ma jogo mane bende ndiko tich. Nitiere kaka omenda ne ogwenyo lwedo e yo mok ni kare ka omenda maromo shillings million 38.2 kata 19 gin magi mwacho ne ok otigodo e yo makare kata ok nyal lundach kaka notigodo e county ma Homa Bay. Ka wadhi nyime, nitiere bende weche motenore kod omenda ma romo shillings million 70 gin mane otigodo e hola mag ng'iewo udi gi nyamburko ne jotije e od bura. Kaendi nitiere weche motenore kod hola bende miyo wacho ni MCS kachiel kod jogo matiyo e od bura ma Homa Bay yango ni omenda maromo shillings million 70 gin mago mane ok otigodo e yo makare e county ma Homa Bay. Biro paro ni nonro gi duto gin ma itimo kotenore kod piny owacho ma okalo.
e kind higa mano mar 2013 dwe mar adek nyaka dwe mar aboro higa mar 2022 duto mabende EACC dhi nyime kod timo nonro e kaunti mano ma Homa Bay. Kawere gi weche ma otenore kod nonro mago mag EACC en ni meneja mar boma ma Kisumu Bala Wango yango ni chenro magingo mar medo bero boma ma Kisumu yor gero lai mar odundu mar minyaga e kind gero gik mamoko mag bero bomano pod biro hinyo kendo chando oganda mathoth. Okoni ne osegolo notis kokalo kuom od bura mar daro johala kod weg nyamburko kuonde mopogore kaka Nyamlori, Garissa, kuonde chung' nyamburko mochuogi mago Biafra bus stop kaka Kamas, Kisumu Boys, Ahero mowuok e kind mamoko. Kata kamano oganda to nyaka dargi gi thuon mondo gichak koko. Ochiwo thuolo nyaka tarik 16 dwe manyien mondo jogo mantie kuonde mowinjore omuki otim gedo mondo dar chon kik rit mar biro goyo koko kata dwaro rocho tije ka ok bi mukgi. Nitie giblo ni sako ka sako ni office gimone obedie. Koro na wacho maber ni stage ma Kamas room, stage ma Biafra opposite kaka no room, Kisumu Boys room. By 15th February na wacho maber ni kit loko to wasemi kon miloke. Na wacho maber Moses nyaka court judgment nogolo ni February igibed kanyo. Kanyo kethre makata ko nyicho kote mo control drainage to piok na nyal donje drainage nikech kanyo. Koro wuoga ae koko mang'eny gima wacho ni simple wuogi. Kigo koko kata ka muko kios mar girlfriend ni kata timango beda mos. Weya atitija. To tarika 10 February kika yudu kuondu. Winyo tarika 16 dwe manyien kik yudi kanyo ibiro muk kari matimo hala. Kaudhi nyime kambi mar AstraZeneca ochwalo sir mar masinde mag pimo kansa madag tong joma chuo kata prostate cancer e thuolo mar dakika 15 kende. Masinde gi manokete lwet bad migawo mar thieth makedo kod kansa e pacho kaendi oyang ni biro konyo e yango kansa mapiyo kapod gin e okenge machon. Maromo chuo 3,900 yudore kod tuo mar kansa mar dag tong higa ka higa ka ji 85,000 ni kod kansa mopogore opogore e pacho ka. Higa ka higa ji 40,42 yudo gi tuoche mag kansa e pacho ka. After incubation of 15 minutes, which the doctor has talked about, you insert into the reader, and then the reader will be able to give you quantitative results. Normal values is 0 to 4 ng per ml. Anything above 4 ng per ml is abnormal and requires care. This a whole lot of Kenyans who are not having any symptoms completely. And we are asking that take advantage of this opportunity to be screened. Our strategy from the National Cancer Institute of Kenya is community approach, community outreach. The equipment that AstraZeneca has supported the National Cancer Institute of Kenya with on behalf of cancer care in the country will be distributed to our 7 regional centers. Wadhi kaunti Homa Bay piny owacho mamalo koro kaso gedo mar apaya maduong' mawuok Mbita Magunga to chwe nyaka Sori e kaunti ma Migori apaya ma borne romo kilomita 74 kendo gedo mare dhi monyo omenda maromo shillings bilion 2.9. Jafamo marwa Alia Beach ne gilerno. Gedo mar apaya mawuok Mbita kochimo Magunga to chwe nyaka Sori e kaunti ma Migori mabor ne romo kilomita 74 ne obedo gi ng'ikruok e kinde mokalo bang' kontrakta manomiyo rak jwang'o tich. Gino manochuno sirikal mondo many kontrakta machielo kendo sani koro gedo mar apaya nomako mach tok kane jatend piny William Ruto yango gedo mare dwe mar 10 higa mokalo. Apisas mag piny owacho ka otelegi kod komison e gwenge mag Nyanza Flora Muoroa ne otimo limbe mar chuo wang'gi kaka chenro mar gedo no sani koro dhi nyime kama ne ginyise morgi ewi kaka chenro mar gedo no sani dhi nyime. 7.4 kilometers of road are only awaiting tarmac. So in the next 1 week or so, the 7.4 kilometers have been prepared for tarmacking. This road covers a stretch of 74 kilometers approximately. That is from Mbita to Sori.
And we expect that by 2028, the road will be complete. So basically, we are here to just inspect the progress. And we are very happy with the progress made so far. Kata odoko ne ng'ikruok moko ne obedo e chenro mar gero apaya no. Sirikal wacho ni koro oseket chenro mowinjore mar neno ni gedo mar apaya no kodigni kendo nikech kontrakta masani tiyo apaya no ni koteko mar timo tich mane omiye. We do not have such kind of challenges so far. The only challenge that I could mention is the rains. But as the weathermen have been saying, the rains are bound to subside by the end of this month, so we expect very smooth progress moving forward. We are going to complete this particular road with him. We have learned a lot from what we experienced with the previous contractor, so we will be able to make sure that this one completes the road. This road, a contractor coming, or it is being launched and there is no work proceeding. But the chair has elaborated to you the steps that have been taken to ensure that the contractor will stay on site and do the work. The manager, the deputy director in charge of CARA in this region, has been given a mandate to prioritize all these old projects that had issues, including, for your notice, the Kanyadiang, which the contract again was terminated for the purposes of giving a contractor who is capable to do the work. Gwenge mag Suba en kama chenro mag lupo kaachiel kod pur dhi e nyime okang' mamalo kendo gedo mar apaya no ka otieki to biro kelo fungruok maduong' ne jolupo kaachiel kod jopur ma osebedo ka neno pek kaluwore gi chal maricho mag apeyni e alwora ma Suba. We are very grateful. You can see this place is an agricultural place. So once this road is done, our cereals, whatever, will reach the market so easily. And again, it will make the prices of the maize to go high than it is now. Here in Suba South, our major economic activity is also fishing. So when this road is opened up and tarmacked, then the people of Suba will benefit. Homa Bay County will benefit. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni paw tuke kweth mar jong'wech mabiro ting'o bendera mar ng'wech kinda ma luoro kor gwenge cross country e piny Tunisia. Boma ma Tunis ibiro lalo tarik 25 dwe mar 2 higani e piem mar Sirikwa Classic Cross Country. Kaluwore kod ker mar AK Jackson Tuwei lero ni piem ma kama ibiro bagi boma Eldoret. Tuwei wacho ni piny Kenya ne oseyudo simbo kendo bedo joloch e tielo mogik mano bagi e piny Algeria. Higa mag 2018 ka en gi geno ni Kenya biro siro loch kod kwan midila mathoth e tielo ma higani. Bang' kidieny mag grube timbe 16